Piny owacho mamalo komakre gi sirkand kaonti ma Homa Bay medo keto maino mar bero pur mar pamba e kaonti ma Homa Bay kendo neno ni jopur mane chunygi osetho odok e pur kendo yudo ohala mowinjore. Jafwambo mar e kaonti ma Homa Bay Ali Abich lerono achiel kuom okenge ma piny owacho nigo mar chiero pur pamba en chiwo ne jopur kodhi manyasani kido mar BT cotton mantiere kod nyak makare. Pur mar pamba en achiel kuom kit pur manatimo maber e kaonti ma Homa Bay kuom kinde mokalo, kendo jopur mathoth na yudo nweng'o margi e yo mowinjore. Kata kamano pur mar pamba ne ogore piny, kendo piny owacho mar kaonti ma Homa Bay komakore kod sirkal mamalo osebedo ka keto maino e chiro pur mar pamba kendo e kaonti ni. Achiel kuom chenro ma piny owacho osebedo ka dhigo nyime mating'o malo pur mar pamba e kaonti ma Homa Bay kod medo kwan jopur mag pamba e kaonti ni en chiwo ne jopur kothe mag pamba mani kod nyak mowinjore ma bende ong'ere ni BT cotton. Apisas mag piny owacho manotimo limbe macho wange ka chenro mar pur dhi nyime kaunti ni wacho ni dwaro mar piny owacho en keto mijing'o mondo jopur mag pamba medre e kaunti ni. County governments together with the farmers they have engaged, they are making in promoting cotton, and it's a very impressive effort, and we have been able to engage with the farmers and they have shared their experience of increased production with the introduction of the BT variety. Sirkal oyango ni gin kod chenro mar medo jopur mag pamba e kaunti ma Homa Bay kothe mag pamba kido mar BT cotton mar neno ni kwan mag jopur omedore kod bedo gi yuto makare manyalo konyo e bero ngimagi kaluwore kod kit pur ma gitimono. The national government, in collaboration with the county government, we have the support of our the Agricultural and Food Production Authority and the ministry, making sure that we are availing the BT variety because of its higher yields. Plants are still in progress. Migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay wacho ni higani kende ne gin kod dwaro mar siro jopur mondo gipure kas moingo gana 19 to mano ok ochopo kare kaluwore kod nok mag kothe kendo gimedo tiyo machiegni kod piny owacho mamalo mar medo kwan ok ochopo higa manyien. As we speak, the county government has managed to put 6,600 acres under BT cotton seeds and another 5,800 acres under the conventional variety. BT cotton seed is a bit expensive, so it's not readily available to our farmers. So we are trying to support farmers with the help of the national government and other stakeholders. Our target as a county is to put 19,600 acres under cotton this year. We've so far just managed about 13,000 acres. Because of unavailability of the BT cotton seeds. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.